Ramogi kamoro moro Manyien gi gino ni intie makare gi sani rok ni machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha kokalo Ramogi TV kama bende wamedo luoni matimore gi thuolo ni kacha kod mago bende osetimore thuolo machiegni kaka weche kawuono dhi nyinga George machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto oromo kod jatend piny Tanzania Suluhu Hassan kawuono e boma maduong' ma Dar es Salaam. Ruto twak kod Hassan mana seche machuok tok jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Se kumbre twak kod jatend Tanzania Suluhu Hassan kano biro pacho ka jumbe ariyo mokalo. Odinga nyolieko ni Hassan nobiro Kenya mondo mi obed jatheke twak mar kwe kind William Ruto kod Raila Odinga ka omedo ni Ruto noloko tok ne twak makao. Ni jatend piny Kenya kod nyawadi kama Tanzania ne Afrika maugwe. Kaomedo dhi nyime ni moko kuom jodak ma Mathare County ma Nairobi bende ne wuok oko gi sironyo kendo ka gisiro chenro mar Azimio mar paro joma ne owito ngimagi e kinde mag ng'anyo. Giwacho ni obila osetiyo marach e ng'anyogo kendo weyogi gi midhiero mang'eny kama oting'o tho, hinyruok, kethruok mag mwandu koda kethruok mag utegi. Hii kuwasha hii msoma kuanzia asubuhi mapema. Juu leo ni siku ya huzuni kabisa. Tukienda demonstration peacefully bila kubeba kitu na baadaye polisi waligeukia sasa tukue kama walifu. So ile kitu iko, sisi watu wetu wamepoteza maisha, kuna wale waleumia na wako na uchungu sana, wengine wako kwa hospitali. So kwa hali ya hii msuma tunaomba serikali mahali wako, wale wako na nguvu kushinda wananchi, tunaomba kuanzia leo tumetumia msuma white, hii iende kwa roho ya president, iende roho kwa Gachagua. Tunaomboleza wenzetu wale walipigwa bunduki. Polisi walikuja kama wamevaa kama raia, wakakuja wanajifanya pia wako maandamano ya amani, kumbe walikuwa na tuwinda, walikuwa na mambo yao. Ujumbe yangu inaenda kwa Kithure Kindiki. Tafadhali ni binadamu kama sisi. Akuwe na moyo ya amani. Akaangalia watu kama ni watu wao. Pia yeye ni mtu Mkenya. Wale wanauawa ni marelative wake. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo timo limbe kar chung'ur bura mabondo e kaunti ma Siaya ka onono chenro mag rido arita tok tulo manoluwo ng'anyo ma juma mokalo. Omolo ochako limbe mare dala ruoth Mabondo Township Walter Omolo mane wang'ode e kinde mag ng'anyo. Dr. Omolo okwedo tulo manomuoch Bondo kod alwora mare ka okwedo jotelo kod jopiny mondo rit dhogi kendo gi ewi keyo weche moko manyalo rocho kwe e kind oganda. Maoluoni od ruoth Mabondo Township ne owang' bang' jomoko Siaya oganda kod weche mane kwedo jong'anyo. Bang' limbe makaruoth, Dr. Raymond Omolo twak kod apisas mag arita alwora ma Siaya e kinde limbe mare. Mondo wawuo gi jopurwa ni kawan gi weche makamoro ok wayie godo to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa, nikech kwa kaw chik e lwetwa to wabiro bedo gi masira aina ma wan godo kani, and seche moko nyalo bedo matek mondo wang'e ni to odhi gik kanye. Koro wabed joma luoro chik kendo wabed ni wanyalo winjo yore maler mi iloso godo tabu kanitie. Mar ariyo, ne jotelo mathurwa ka, en kwayo makende ni watem wabed joma nyalo bedo joma gero, ok joma ketho. Weche wa nyaka bed weche mariwo oganda, weche wa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier, ok maketho mier. Erokamano. Kapurwane motende kod weche mag siasa mapacho kani jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne otayo chenro mar timo limbe ne jok mane yudo hinyruok e kinde mag ng'anyo mag Azimio. Odinga mane ochako limbe ma kamano e kar thieth ma Mama Lucy Kibaki e boma ma Nairobi ne oten koda jodito mag Azimio komoting'o Kalonzo Musyoka, gavana machon ma Murang'a Mwangi wa Iria e kinde jotelo mamoko. Bang' limbe no, Raila ne ochomo od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital
Bang'e no ne gidhi kendo giloso kod jopiny. Wang'iyo motenre kod weche mabende otimore gwenge ma Homa Bay kotenre kod wach mar apar kendo lamo ne jogo ma oyudo hinyruok e kinde ma iparo jok ma wito ngimagi nikech ng'anyo. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne johera mag riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya e kaunti ma Homa Bay e rapar mar oganda mano wito ngimagi kod mago mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo ma Homa Bay. Gavana Wanga ne otelo le nyasi mano bagi Chula Rusinga e kar chung od bura ma Suba North kama ne gimoke misoma kaka ranyisi mar paro jogo manonegi kod mane yudo hinyruok higa juma mokalo. Wanga oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e gayo jong'anyo ka wacho ni rakruok e kind obila kod jopiny nokelo tho kod hinyruok mar magina ne joma moko. Bende yango ni piny owacho mare dhi kawo ting' mar thieth ne jogo mane yudo hinyruok mag magina ka osiro familia mag jogo mane owito ngimagi e ng'anyo mane oluongi kod Azimio. Wan ka mondo waku kanyakla gi jo Kenya mamoko kuom jowetewa mose lal e ndalo manyocha wan e weche mag ng'anyo ka jo Kenya ng'iyo ngima kako idho malo kendo ka thuolo ni mondo aor kuyo makende na nyuola wede gosiepe molalo nyithindo matindo ma bende nokonego kalsani en lit kuyo ni joma ng'anyo ne right maggi igoyo inego to sami igoyo gi nego gi ni ng'ato paro ni ne jomoko emano orogi jogi ong'eyo haki gi momiyo gi demonstrate kata gi ng'anyo ni nikech ngima osebiro matek. Jodak ma Migori ne wuok arom gi rapar mar jogo manonegi e kinde mag ng'anyo manotimore juma mokalo kod kinde mamoko mosekalo. Ka giloso dama moko mesoma e chuny boma ma Migori, jagoro mar ODM e bade ma Migori Joseph Olala ne oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth ka gikedo kod jong'anyo. Olala bende wacho ni obila ne ok oluwo chik kendo ne gigeto mana hinyo jopiny. Kata wito ngimane e boma ma Migori ka jok moko moingo 20 ne ohinyore e kinde ng'anyo. Azimio la Umoja One Kenya. Biro miyowa service to police nok bigowa. Gisagowa kendo gisanego ng'enyowa. Kendo moko nitiere mane osiptal, moko nie mochari. Ok wawinj maber kaka jopiny nikech gimwang'eyo ni maandamano nie katiba. To gimomiyo watimo maandamano tigowa malich kendo igowa kendo inegowa ok understand. So wakonu maber ni kata luong mana maandamano moro pod wabiro dhi e maandamano nikech ma en right marwa mar bede tiang'o mar bede maandamano en gima nie katiba. Hakiwa mantiere constitution mondo mi wachal ni wanyalo wuok oko e maandamano ok en gima waago dak kamoro amora. En gima nie constitution kendo yienwa mondo mi watim ang'owa wamany hakiwa e barabara. To sama wamanyo hakiwa gi kwe to polise biro to gowa gi bunde kendo negowa. Omiyo gima kama en gima lit ahinya, nyaka wawuog oko. Oganda Ramogi wan ok wan ngoche. Gibro nego wan ndio lakini pod wabro mana wuok oko. Tich mar police onego bed no o protect kendo orito jogene. To ka police na ema biro nego jok monego bed no rito. Tumejitokeza katika kufanya maombi kwa wale waliotangulia mbele ya haki na wale vijana wetu wengine ambao waliumizwa na maaskari. Kitendo cha kuwaua vijana sisi tunakilaani sana. Ukizingatia kwamba hao vijana walienda kwenye mgomo na hawakuwa na silaha. Sasa tunashindwa kuelewa ni vipi serikali inaweza ikajitokeza na kuweza kuchukua uhai wa hawa vijana. Polise matiyo tich mar nego gandawa. Bedu kung'enu nego nyithiu, unego weteu. To gimutimo no par kuomi owuon. Lisasi ma in gono chieng' moro ni mako wadu kata wuodi minyuol. Jotend kanisa mopogore opogore kaunti ma Migori owuok oko mar kwedo kaka obila ne otayo chenro mag geng'o jong'anyo juma mokalo. Giwacho ni obila ne nowinjo oga jong'anyo e yo ma ok kel nek kata hinyruok kaachiel kod lal mar mwandu jopiny.
Jodologo dwaro ni jatend Kenya William Ruto kod jodito mag Azimio mondo omi otim romo mar keto winjruok e kindgi kendo duoko piny liet mar siasa ma okel kod ng'ur e wi pek mar ngima. Ka otelnegi kod Charles Otigo timo limbe ne jok mane oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, giseyo okang' ma moko kuom obila ni omonjo godo ji nyaka e kuonde ma ji odak e juma mokalo. The tear gas is so strong that it survives 3 days. You walk in town, it is still there. And you can imagine when it's thrown in the estate and in the homes of people, this is unacceptable. We are sending bad news to our children, to the who are innocent during this cause. Please, we make this appeal that the officers can do their work along the highway where they protect the business of the people. But when it comes to the estates, it's a peaceful environment, and let them refrain immediately. Rais Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga mkae pamoja mzungumze ili amani iweze kupatikana. Manake Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia kwamba fa intanazatu mfishe, mnapokuwa mnazozania jambo fulani farudu ila Allah wa rasuli. Basi turudie Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje katika Biblia na Qur'an. Vijana wetu wameumia sana. Na naomba vijana wakati mambo hiki kifanyika wawe waangalifu, kwa maana mambo ya maafa inawalenga. Pia kitu ningeshauri serikali na pia upinzani. Mswahili huwa husema anayesikia uchungu ni mzazi. Wajue kwamba hawa watu wote hao ndio wazazi wa watu hawa wanaoumia, na hao ndio wazazi wa watu ambao wako kwa nchi. Kwa hivyo warudisha hasira chini, waelewane, nchi yetu iende vizuri, watoto wetu na wengine wapate kuendelea vizuri. Kwa nyime ni obila county mama ane ochokore alama oruga boma mama Mombasa jogo mane ochonki magi ekimanyo bitma kingo uruge upogore makina toga kachida ne ochokuru gardens kama obila bende ne obetia kicha karitogi gise obila magikoni osebedo katiyo kod teko mokalo kewe kinde mag'anyo gino ma osemiyo oganda mathoth wito ngimagi kama moko bende dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod adhonde mag magina. Gikoni koro girito wach tend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mabiro chiwo negi to chutho kotende kod weche mag ng'anyo bang'o odiochieng' makawuono. Raila Odinga, wewe ndio kinara wetu. Usisahau wale walikufa, usisahau wale waliumia. Uenda report the people with greatest responsibility was International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them. Ya kwamba sisi ni watu wa amani. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panda. Na sisi hii ndio kuanzia mwanzo kabisa tumesema sisi ni watu wa amani. Na hata ukiangalia tumevaa nguo nyeupe kuonyesha sisi ni watu wa amani. Hakuna mshumaa mweusi hapa. Wakati tuko ni 21st century. We should be given time and right to talk. We will not allow Kenyans to go back there. As kama youth, lazima tusimame kidete na tuangalie hii Kenya yetu irudi huko nyuma mahali tumetoka. Wadna mchumbi koro wadhi nyaka igwenge ma Kisumu. Jotelo kod jokero ne ratich oganda e kaunti ma Kisumu uwuok oko mar kwedo bila kuom tiyo kod teko mang'eny e gayo jong'anyo aluo ma Kisumu ka giloso e rapar ne jogo mane owito ngimagi kod mane oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo ma kamago. Ogandago koro kwayo duol marango tij obila IPOA mondo omi onon tij obilago kendo okaw okang' mar chik ne joma ibiro yudo kod keth mar nek kod hinyo oganda. Bende gijiwo oganda mondo omi onyal kwe e gwenge ma Kisumu. Onge kende mno leader to pondi gikete istewa ge bunde koro wawuoyo kwan gi mirima ya woni ne mochari to joma matiyo gi Ruto to chiemo to gi mor gi celebrate gi the assess ot mara mo gen mon gi lo to jito temporary out to jito nindo ka. It is very painful. Oganda Pira Beach jothurwa oganda Pira Beach to malita hinya ei jogo ei oganda Pira Beach gi nitie nyithindwa matindo ahinya moko igni 17 kadok chien
ma polis oroyo. Polis otimore nade? Oroyo. Koso kuneno ka polis oroyo. Matieni polis okawo bunde to gogi kuonde mag-gi mag nyode makata ka gingima. To ganda la. Police officers who did this need to be brought to book. Yes. They need to be brought to book. You cannot shoot an angry person demonstrating and telling the government to lower the cost of living. That does not warrant a police officer shooting a fellow Kenyan. Odonjo weche mag tuke skul sekondar keto geno margi duto e duoko mar sekondar Nyanza twalo margi nyoro bang' jonyologi koda goro mar final. Komiti mochung'ne tuke mag skul mag sekondar Nyanza Nyanza biro chung'ito mar kapo ni inyalo mag loch margi kata oyo. Kisumu Day wacho ni jatugo ma wachne okelo fuere nogocho ne Dagoretti High higa mokalo ma ka en jaklas 11 kendo sani higa ni nogocho ne ka en mana jaklas 11. Ni rasmi kwamba Gor Sare ndio mabingwa kutoka eneo la Nyanza. Wanacheza baada ya mechi kuishia 0 ama mechi Ramogi ne wacho gi singo mar mi weche yo makare kendo koro wachope giko mare. Weche manyien ma kage kacho chope giko margi kanyo wan gi geno ni bedo gi ng'eyo timore ni Ramogi. Ramogi sachiel gi sadek bende pod mathoth ni nikech wan oko gi reporters magwa kuonde mopogore mar mondo wachok ni kendo wafweny ka wakelo ni geyo mong'ith mopogore kod kamoro amora kendo kik Ramogi TV to kinde duto jogo ng'eyo nyinga George Bati odite masani Simon Birkodi.